En otieno maber janeno mar Lolwe TV, arwakni machiegni chenro en duond mine mabironi tich adek saa 2 otieno. Ka bende thuon wach ma kawuono wadwa wuoye en ikruok makare ne keny. Wendo ma kawuono wan godo e studio ma bende olony e thuon wach mwadhi wuoye ni abro miye thuolo kong'iyo mana kamera kacha owach nyinge, kuma oaye kaachiel kod gino be motimo. Gi nyinga iluonga ni Evelyn Akinyi. Kibra. Abiro kae mondo mi wawuoye e yo keny mar joma chuo. Janeno mar Lolwe TV, janeno mar duond mine, mana kaka iwinjo no, wendo ma kawuono wan godo e studio en Evelyn Akinyi. Ka bende odhi miyowa puonj makare kaluwore kod keny, gigo monego wang'e kapok wadonjo e keny. Adhi bedo jata chenro mar Pauline Oyudo, arwako duto ni machiegni Evelyn. Erokamano kuom chopo e studio wa kawuono. Kendo amor gi thuon wach ma kawuono wadwa wuoye nikech ng'enyne wakiaga gimomiyo wadonjo e keny. Wakia gigo monego wang'e kapok wadonjo. Iyudo ni ng'enyne ka ji odonjo e keny, gik mang'eny ging'e ka gin kucho. Ka gisedonjo giserwako tiendgi ma samoro bende wuok tek. Kendo iyudo ni gigi dhi ma samoro hiny ngimagi. Koro adwa ni mondo inyiswa ni keny ni en gima chalo nade, nikech iyudo ka sani nyithindo mang'eny donjo e keny ka giseromo university colleges kuonde ma gintiere. Iwinjo mana ni ng'ato baro gi oko. To chon nwayudo ni ng'ato kapok odhi e keny, janyuolne ema ne gonye, lemone ma miye hawi ma samoro dhi godo kuno. To sani iwinjo mana ni nasedhi. Koro ing'e ni gima janyuol dhi timo onge. Koro nyiswa ni keny ni en gima chalo nade. Keny ni en chako dak. To i chako dak kae nitie moro ma ji ariyo chano kaka gidwa chako dak. To nitie moro ma ng'ato luonga ani bi. Come we stay. To i come we stay ni bang' higa achiel kata higni moko ariyo, ineno ka challenges ochakre e ot kar kae e keny ni. Ma iyudo ka ng'ama wuoyi ni adier gi chunye ma iye ok oikre. To mondo mi onyis nyawegi ni wewa kik waketh sa. Kik ikethna sa to abe kik akethni sa. Gimitim ma ng'iyo moro machielo ma inyalo dak kodo maisha ki in. To mondo mano en ga gima tek ni ng'ama wuoyi nyis ng'ama nyako. To koro kar mondo wachne kamano kete ler, to neno anena ka nitie gik moko motimo ma koro nyawegi ni penjore ni to mae ang'o matimore. Ang'o miyo ng'ane timona gini. Koro dhi adhiya kamano ma koro kata ka en tich to sane mar tich nitie kaka oloko. Kitich sa 11 ang' nodonjo e ot kae sa 3. Ayie ni jam to nitie. To en sa 3 samoro sa 6 ka piny dhi ru. Lokre nyaka koro ne wadhi tich oko. To dhi tich oko ni ok nyisi. In ema kigo sim ni to in kanye. Ni adhi tich oko. Oko mar town. Koro oko mar town ni odhi nyaka chieng' moro lokre ni koro en inindo nyaka oko. Koro inindo oko ni to bang'e iwinjo ni wuod jawegi ochako kendo. Inindo oko ma tich mitiyo ma ji ninde oko. Evelyn, waduoke malo matin. Ng'ato nyalo wacho ni Evelyn ma kawuono ni e studio ma bende go kodwa mbaka mamit kaluwore kod keny. Evelyn osebet e keny higni adi to osechalo nade? An asebet e keny molo higni 40. Chaki nuone. Asebet e keny molo higni 40. Kendo an maro, an gi nyikwaya. Koro emomiyo awacho ni keny masani, generation masani, dak ok yot. Kaneno kaka nyithindo chandre i dak. Evelyn gi higni 40 misebet godo e keny. Inyalo wacho ni chon keny ne chalo nade? Nikech generation machon ne intie, sani be koro yudi. Inyalo wacho ni chon kane ng'ato dwa dhi e keny, gin ang'o gini plan ne chalo nade? Ei keny ni chon cha
ne nitie luor moro maka gini obiro e pachi ni idwa dhi tedo to ok idwa dhi apoya mondo mi ichak igo indik kata barua ni baba anto an kama kamae, nok en gima yot. Ne nyaka ipar ahinya to wach ni ok ayudo wuoyi madwa kenda, to wach ni ere kaka adhi keto ni jonyuolna. Pare gino dwa kawi muda, to ikruok to seikre adier misewinjore gi wuoyi ni idhi tedo. Koro gini mondo mi idhi ket wach ni ne jonyuolni dwa kawi muda nikech luor ma in kodo cha. To ka ng'atero wach ni ang' dhi duoka nade, kata jonyuolna ang' ni kawa nade. Koro gino dhi kawi muda. Emomiyo ka idwa dhi tedo kata wuoyi ka dwa nyombo, to nitie kako dhi keto ne wuon gi wach ni. Wuon gi emotero ne wach. Kok wuon gi to ka en ng'ama ong'iyo kata gi kwar gi, macha koro ng'ama odongo, kata ka in kwaru kata ka in oko ku, to iwacho ni ma to wach madhi keto ni e kwaro. To ing'eni kapok itero ne kwaru wach, nitie kaka ungeroru ga gi kwaru kata gi dau. Dau nyalo wacho nyakwara, to nyieka chieng' mo nikelna nyieka karang'o. To nitie kara nitie kaka ibende wach ni chandi ga, to nitie dani osekeloni kata kwari osekeloni tiend wach kaka inyalo chakone. Bas koro iwuoyo awuoya kode kamano, dau kata kwaru chieng' moro tero ni minu wach kata wuon gi. Kata ka gionge to nitie ng'ama jakori muwinjru go madbo tero wach ni jonyuolni. To kata kok kamano, in iwuon inyalo wacho ka ichoko chir minyis wuonu, baba an ayudo nyaka makama, adwa ni mondo amak bade. Bas koro kar kanyo wach chakore, to baba keti e laini itimo ga kamae. To en nyakanyo kelnago ma abenda anene. To mano keny ma serious. Tikelo nyako. To ginenore. To mama kete sei wacho ni an aonge wach nyathina. Oromo. Kata kiseamua ok datami. To an gima dang' adwar luor. Gi kwe. Nyara, kata iyudo mana alot mwachamo e dalawa ka, wuoda ni ento yuto ne tin kata oonge go, en wapuro ga pura kode dala kae. Kata mae ohala mwaloko ga kode kae. Ohala ni waloko aloko omena, koro ibe kiyien irwako tijeni, aonge wach. Bora ni rito dak mari. Evelyn, akia ni higa mane, inyalo nyisowa ni en higa mane ma ng'ato onego okawe odhi ochak dak e ode maber. Kech sani, mana kaka nyisi cha, iwinjo mana ni ng'ato odhi. Ama nitiere higa moro ma samoro be ng'ato nitiere, to neno ka sa kalo ne, osekalo kia gimotim. Ipani ang'a timore e diere kae. En higa mane maber gidhi e keny? Higa maber gidhi e keny. Higa 25 kae ok rach. Ing'e chon cha ne ji ringo dhi e keny gi higni mapiny. Ng'ato kosetieko kata klas 8 to enodhi. To gino be timre kata nyaka sani. Mae to koro gi sani to lure gi kamoro chandruok ma nyako neno. Kokamano to pesa. Gik moko nitie gimoro kar kae ni wateri e salon. Bi ateri outing. Gino ka wuoyi osewachona, tanenana ni koro mae gima yudo. Koro diere machon cha, to nitie kaka ne momiyo ng'ato donjo e keny mapiyo, higni 10 gi wiye, to nikech chandruok. Oneno ni wuonwa gi minwa ok nyal, to osepuonja mochopo kama kama. Taneno ka gin tegemeo margi en mna pur. To ei pur ni ok anyal yudo gimoro amora. An wuod wegi moro konyisa ni abi wadagi, tanyalo yie. Emomiyo ineno ka ng'ato ne dhi e keny chon. To e keny chon no, e seche ma bende oa e chandruok, to chako dhi oyudo kendo odonje chandruok machielo.
tich tek kanyo ma koka anyal yuayo wiya mati matek adonj kata ohalanda moro kata pur matek ayud cham manyalo konyorago, to gino nyalo dhi gi ngimana ma kamoro awuog e kenyno kaparo ni ok okucha ber. Evelyn wacho kanyo ni ng'ato ber ka dhi e keny gi higni 25. Yeah. Ang'o omiyo? Mano koro at least akoma ma kata kadonjo kacha tang'eyo kuma donje gi tich madhi timo kanyo. Adonje gimo. Ing'eni kata skul kar kae nitie tindi luongo nang'o? Ni P1. PP1. Donge primary ka. Ichako gi PP1. Donge kidhi kamano tidhi kitegno. Ye kaka higa be kidhi ye kaka pachi be medo tegno. Kaka idhi ye kaka pachi be medo tegno. Emomiyo an awacho ni higni 25 ka duogo nyaka 23 kar kae ok rach, nikech at least in gi paro moro mokoma kaka dhako ei ot. Evelyn, gimoro ne timore chon, akia ni pod otimore sani, bro nyisowa ni gemo ni ang'o omiyo notimore? Gemo ni ne timre chon kaluwore gi waywa ong'eya. An nyathi owadgi to ng'eya, to ng'ama waywa gamocha bende waywa ong'eyo. Koro waywa ni ang' nogama kaluwore gi kita kata gi kaka oneno kama donge. Gi kaka kama donge gi luor. Sana sana ji ng'iyo ga luor. Emomiyo iwacho niya, manyna nyawegi moro ma bende nigi luor moyie dak. Mano e kaka ne gem chakorega. To gi sani tindo ok gamruok. Gemo norumo kaluwore gi ngima masani. Nitie tuo, nitie wuoyi ok serious gi keny, ang'o dhi chando nyawegi kata obo riembo. Nitie moko man gi duration e dak kar kae. Emomiyo sani keny ok yot mondo mi yud ng'ama gemo. Evelyn, ntiere goro ka ng'ato osekalo higni 25 to kapok odhi kamoro en mana dalagi kae. Nitiere gande kaka society ama nitie kaka anyuola okawe. Inyalo nyisowa matin ewi wachni, ang'o momiyo samoro anyuola kawo jogo ni gin jok moko ma odiwo, to samoro nyarwegi ok ni mana ready kaluwore kod bende gi gik moko ma samoro ose experience chien kweri. Gini biro nyawegi en serious gi ngimane. Ok odwa ketho ngimane. To kamoro be nitie ga gimoro ni rito. Kendo rito ni en to ber. Nikech kati neno nyawegi kar kacha kik iwuoye ni nyawegi odiwo. Nitie gimoro morito. Kok kamano to gimoro ka gimoro nigi ndalone. Kaka Nyasaye ema pango. Nitie kaka opango ni an mara pod biro, ruoth bokelona. Nyasaye bopango. Omiyo kati neno nyawegi pod ni kar kanyo, kik iwuoye. Kati neno wuod wegi be pod ni kar kanyo, kik iwuoye. To bende nitie moko bende ma piny bende timo ang'o? Ok dwa. Nitie kaka piny bende ok dwa. Nitie chunje moko manotho kok odhi tedo. To koro chunjegi chier kata kuom nyiri ma pok odhi tedogi. Koro keti kanyo. Ma kok Nyasaye chunjegi golo gi lamo. Kok Nyasaye tok nyalre. To kata wuod jawegi. Kineno wuod wegi baro yien, en otera e gweng'. Kik iwuoye. Ok en dwaro mare. Kata ok en ni ok onyal. Bende go okang' kama entiere no. Ebe piny emokete kamano. Chunje mag lal. Ma piny oramo ni ok otim, ok nyalre. Ebe ber ma yawuoyi wetene nenogi ok one. Mago be nitie. To moko be nitie en mane horuok. Ni ndalone pok oromo. To koromo kata okalo kamano, to chieng' moro achiel Nyasaye botimone ng'wono. Moyud nyawegi.
nitie moro bende moseyudo nyawegi to nitie kaka gipimore. Ema mineno ga aruse moko mitimogi to ng'ato wacho ne wayudre e skul kata ne wayudre e college to wasebet ka wan ok wabet e keny kuom higni 10. E higni 10 ma pod ok gibeteni to gin osiepe giiko kaka gibodak. Ma ng'ato kamoro pimo wadgi to ng'ato be pimo wadgi to be gin serious. Ema mineno kaka bang' arus kae ng'ato wacho ne wachako osiep kata mana 2018 to giduogo gikendre 2023 bang' higni. Erokamano Evelyn. Aneno ka sama kendo wadwa dhi ywe matin. Janeno mar Lolwe TV mwagogo mbaka kawuono e studio e chenro mar duond mine en Evelyn Akinyi. Ka bende thuon wach ma kawuono wawuoyo en hikruok makare ne keny. Ka bende oparonwa kanyo ni higa maber ma ng'ato ber kadhi godo e keny en 25. Kete mana e Lolwe TV kik idhi mabor. Chenro en duond mine, janeno mar Lolwe TV, arwaki kendo ni machiegni tielo mar ariyo. Evelyn, mana kwadhi mbele, inyalo nyisowa ni onego kaw muda marom nade ka ng'era gi ng'ama dwa dhi godo e keny? Onego kaw muda mar kolewo to higa 2 kolewo. To kaber ng'ere uru kuom higa moro achiel. Mano ing'e ni isesomo pach ng'ato tiseng'eyo ni adier ma ng'ama ni serious. Evelyn, kapok idhi mabor, ng'ato samoro nyalo paro ni ng'eruok higni 2 no konya gang'o. Ang'o ma pod itimo ka ng'ato winjo ni ng'ato samoro udet go higni 2, higa achiel. Ang'o midwa ng'e kuom ng'ani malich? Kamoro nitie ing'e ni sani yawuoyi ma sani adier ok gin thuolo. Nyiri be ng'eny oko, chuo be ng'eny oko. To dwa ng'iyo kamoro apimo ni wuoyi ni be en serious kose en gi ng'ato machielo. Nyako ni be en serious kose bende en gi ng'ato machielo. Momiyo ang' nwa mire muda ma higa kata higni 2 kata nitie tij somba moro ma kamoro asomo tadwaro ni mondo atiek somo ni. Nikech ka ng'ase donjo ot kacha e keny kacha nitie kaka somba ni nyalo gik to kadwa ni mondo atiek. Koro kata kapok ayudo tich kamano to at least an gi barupe ga. Makang' kamoro ipenja to erego ayudo tich ka koro an e keny ka to barupe na gi an kodo te. To ok ni naweyo gi e kore nikech naringo dhi tedo. Mano be nitie kamano. Evelyn, nyiswa ni ang'o monego wabed godo e pachwa, ang'o monego wang'e sama wadhi e keny, ang'o gini monego wating're godo, ang'o monego wawe? Ei keny kae gimonego joma sani we iluongo nang'o ujana. Slaying. Koro ok in slay queen. Koro in mama kata in baba. Wuoth moro mani wuotho gi kijende ma pok okendo ka kata nyiri ma pok okende. Koro iweyo. Ok ni weyo ni gin gi richo. Ing'e ni koro igoyo kang'. Koro in e odi. Beda osiepe gi lakini koro ginene bet moro mani ka ugo mbaka mar yowuoyi cha kata nang'o nikech kanye mang' wach wuoke ni ng'ane ma pok okendo ni bi en ng'ama iwuoyo go. Ng'ane nigi dhako kichung'i ni dhi an wadhiyo ni koro dhi ne dhako koro dhako osegoni sim kata dhako oluongi. Koro mano emomiyo iwacho ni koro iweyo slay queen ni koro idonjo e ot. Mano emidwaro. Nyiswa kendo gi importance mag keny. Gin ang'o gini ma keny puonjowa nikech wayudo ka jok moko ni oko kacha, we kata jok ma pok odonjo e keny. Gisiko mana ni be jok ma nie keny bok wane gik ma giloyo wago. Bok wane ka gimor. Ineno. Gina weche ma samoro ng'ato nyalo bayo ni mipoka chunyi ojon. Koro nyiswa gimomiyo keny ni en gima muhimu. Wanyisi wuoda kata nyara. Kik itemie wacho ni wadu niya be ok ane gima dhako konyigo, be ok ane gima dichuo konyigo.
pare ni dichuogo noting'o gima duong'. To nyakono, mamano, bende oting'o gima duong'. Nitie nying moro momedo kanyo. Nyawegi odhi tedo. Wuod wegi osega kendo. Koro nitie luor moro ma bende society miye kanyo. Ni nyawegi nosedhi tedo. To wuod wegi no osekendo. Nosekendo. Kara an ema dong'. Yawa kendo an be. Ng'ani osetedo. Kara be ber mondo mi amanye ng'ata bedgo. Nitie okang' moro kanyo ma ng'ato goyo. Ma bende diluorigo. Ni wuon ng'ane. Min ng'ane. Iwinja. Emomiyo ber ka ng'ato oyudo wadgi obetgo. En gima nikate muma. Evelyn ne wakeyni modonje keny kapod maybe okia gik mang'eny. Samoro ka ng'ato dwa dhi dalagi, en odwa nodhi otiek dwe. Nyisa ni muda marom nade monego ilim godo jodala. Yawa dwe tok tiek nyathina. Dwe kata an awuon pok nomiyaga rusa mar dwe. Gimomiyo ang' nitiek dwe, ok iwuok ka e yo maler. Iwuok ka nitie gi wach moro mochwanyi. Kata iwuok kae gi fitina mondo mi oluwi. To lupni ang' nibed nang'o? Idwa ni mondo nyuomi e yo mariek. Koro iwuok idhi tieko dwe. Iye makelo wuok ni ng'ani dhi tieko dwe. Dwe adier keny ma... To ka ber to ng'ato ber ka limo jodalagi mar ndalo maromo nade? Awach ni atieko higa kapok adhi dalawa. To miya jumbe moko ariyo adhi ane jonyuolna. Mano limbe maler. Ikwayo. To dichuo mang' ni jumbe ariyo. Jumbe ariyo to nyithindo giwene ng'a. Mano kata ka en ndalo rusa. To ka en ndalo rusa, miya jumbe ariyo. Oneno jonyuolne maber. To ka ni en abrupt ma ok ochane, mano dwe kata jumbe ariyo ng'eny. Nikech ok en dongo odhi kakia, ok onyisa. Mano to nyaka ang' napenja min gi ni to ng'ane mobiro kanyono. Owacho nuwe ang'o? Ang'o mokele? To duogo karang'o? Be upenje? Mano ing'e ni chwe makoro go ang'o? Go simu. Kata penje. Mano limbe makoro dhi alanda. Ng'ato nyalo penjo, ng'ama neno wasa ni nyalo penjo ni bo chuno ni nyaka wayud utewa. Be en gima ochuno? Gi ngima masani to dang' awach ni ok ochuno. Jiwonegi kanyo. Gimomiyo awacho kamano, ngima olokore. Nyithindo chandre oko ka. Iyudo wuod jawegi osetemo manyo tich kata kibarua ma kata kapo ni oyudo madorit go nyawadgi ma en dhako. Onena ni onge. To lakini kuom joma chuo to ber kokendo. Joma chuo ber kokendo. To wakeyni? Wakeyni wach ni tek. Wach ni tek lakini ber abera mondo mi ng'ato ka ng'ato yud ode. Koro nyisa ni sama pok wadonje keny, gin ang'o gini monego wawachi wan kaka jok ma dhi donje keny ji ariyo? Gik monego wawachi mondo mi ing'e kora, an bende ang'e kori. Gima ok adwa gi gima ok ahero. Nyaka ang'e kori nikech jok moko pando ga kitgi. To koro ei process mar dak kae, eka koro ng'ato ng'e kit ng'ato. Emomiyo akelo wach mani ber mondo mi ji obed kata higa achiel kata higa ariyo. Ing'e ni kar kanyo thuolo nitie mondo mi ang'e kiti. Gi en bende ong'e kita. Koro e seche ma asedonje keny kane ok mire muda cha, koro eka adwa nyisi kita. Kita koro eka wuok. Mamano ng'ato nene pek. Mang' ni yud ni koro winjruok onge ka. Kelo wach mani wadhi tich oko. Wan wadak ka tich. Osekendo oko
to koro ni en gin gitiyo. To nyithindo ben wasenyuolo ka ng'i kamano, nyithindo be wasenyuolo ka. Koro kaka nyawegi ni tim tame, emomiyo idak ok yot. Koro nyakwa winjra awinja. Sani bende tinde ber ji winjore nyaka gi nyithindo ma gidwan mondo gibedgo. Iyudo ni nyithindo kang'eny to nyithindo 2 kata 3 kang'eny, kodhi sana to 3. Mano en keny mochan. Nikech nyithindogi ang' ni miwa thuolo mar timo ang'o? Miyo gibende wamigi ngima maber. Ndiyo Nyasaye to ema chiwo ngima. To rito nyithindogi ang' ni miwa thuolo maber. Emomiyo ber ka wawinjre kae. Evelyn, ne jok ma samoro dhi e keny ni gin giwuok gidhi en gi lepe. To seche moko yudo nitiere gik madwarore ni an be akaw rol ni ng'ama chielo bo okaw rol machielo. Gin rol mage monego wapogi to onego atim ang'o to ng'a dichuo onego tim ang'o? Rol ni an wapoge ka bende atiyo. Dhako tiyo to dichuo be tiyo. Ma dichuo to automatically dichuo to ewi ot. One kaka ochulo ot, one kaka nyithindo dhi skul, one kaka nyithindo rwakore. Wena kar chiemo ka. Kaka ng'ama bende timo tiyo kata loko hande moro. Kar chiemo ka to wena weya. Giloso oda gik madwaro e oda ka. Obed sende, hotpot madongo dongo gi, mago mine bere ahinya. Yiero gik mabeyo ei ot. Kelna kila kom wuod jawegi, abo pedho ni kom maber. Kata kok en moro mipedho, nitie moko miluongo ni L. Mano kelna abo rito. Ok abi wa nyithindo idhe to dume. Kela giri moro maber, wardrobe cha. Be kelna iketna ka. Abo kete kikombe na mabeyo gi sende na mabeyo. Mano kitimo na kamano. To penja niya, san ma kamae ni kanyo. Be kiki penja, agola sanda moro maber ma glass cha. Taketni e chiemo tichieme. Mano sanda ni, mago gik mabeyo go. Mago gik makano mandatim. Machielo ma samoro wich ji nyalo penjo mang'eny ni kopo ni pok adonje keny. Ber ka date ji adi kama, ber ka ng'era gi ji adi kama mondo koro kata kopo na adhi kucho to abedo ng'at moro ma samoro ne ngima ok obwogo sana. Bende ber kibet gi jok moko ma namba gi samoro ni malo chien ku kapok idonje keny. Namba gi e yo mane? Koro dating. We bedo gi ji turi. Yawa ka ng'eny to 2. 2. Koro 2 gi ng'e ni keto gi ratil. Iwegi. Mae chal kamae. To mae ok ohero gima kama. Mae ohero mana chiemo. To mae to aneno ka en odwa mana ni an ema atigo fuka. An ema apidhe. To mae aneno ka wawilo kod maber. Onyalo penja ngimana kata gima adwaro. To mae to kobiro, en broke. Sina kitu. Koro ber ka in kod 2. 2 gi in kod gi ni pimo. Ni mae to ni serious. Mae ka adak go, to wanyalo dak go. Koro wacho ni bedo gi 2 ni ema koro nyalo miyi ratiro mar fwenyo ng'ano maber ma samoro inyalo dak godo. Gimoro biro kaeri ni religion. Nyisa ni sama adwa donje keny. Ng'ato ja SDA, an aja Catholic. Ere kaka wadhi dak maber maonge gwandruok mowuok e wach kanisa kae? E wach kanisa ka, to dang' awach niya, ka ber chutho. Ondego bed kata iya mana e dala ma jo SDA nitiere. Tidonje dala ma ACK nitie. Roma e ACK ka in be. Nikech anto gima ng'eyo ni Nyasaye en achiel milamo cha. Mane ilamo SDA dala ucha ema bende ni ACK ka. Koro iya idonje mar dichuo ni. To kiyudo ni dichuo ni en SDA, en Anglican mana gi nying. To kodhiga. To yudo ka min gi bende otegno ka. Donja kanyo. Donja kanyo. Koro nyisa samoro challenges ma wabet godo sama ok wapango kenywa. Sama keny ok opang, weche bedo ga matek e ot ka.
iyudo ka babe mane waluongre cha koro en ni dhakoni, dichuogne, ng'atni, yawa ng'atni to nayudra go kanyo, dhakoni to nayudra go kanyo, koro in mane yude cha kendo pod idok ipenjo to nayudra kode kanyo. Ok tim kamano. Wachni mogik king'iyo kamera kacha aneno ka director mara osenyisa ni saa rach kendo ber kendo ka koro watieko. Inyalo nyisowa wach mane mogik kaluwore kod thuon wach ma kawuono wawuoye ma wacho ni hikruok makare ni keny ne jogo ma samoro nokia gik ma wapuonjore odiochieng' ma kawuono. En ang'o ma digomb nyisogi jogo ma samoro nie keny, jogo ma dwa donjo e keny? Ang'o ma diher nyisogi? Gima dang' aher nyiso joma dwa donjo e keny, rikni ok ber. Kamoro inyalo rikni tiromo gi mako lwer. Kamoro bende ikruok bende ber. Ika gima mos maber. To en ikruok ma ilame nyaka Nyasaye. Mondo mi Nyasaye bende otim ang'o? Obede i kenyno. Kendo gima yudo ni lamo Nyasaye wach midwaro, Nyasaye timo. Kendo bedo maber, successful. Nikech mar Nyasaye to ok fail. Kamano. Bende in gi thuolo mar penjo Nyasaye ni Ruoth, to mae mane imiya? Koro isemiyago, koro losnago. Koro miwa gima dang' kel kwe e kindwa. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo kuom wendo ma kawuono ne wan godo e studio miluongo ni Evelyn Akinyi, ka bende wachne mogik en ni rikni ok ber sama ng'ato dhi e keny, nikech keny en gino mwadhi dak e ngima wate, kendo wacho ni lamo Nyasaye ber, nikech wayudo ni keny en gino manogwedhi Nyasaye, marriage was ordained by God. Asebedo jata chenro mar Pauline oyudore TV masani, Nyasaye orit wa Amborita.